Yakora moge juang oimre kamora mora ma intiere kawuono ni kamora mora ma intiere ka warwaki kama chiegni chenro ni ma kawuono mano mar meny piny adhi bedo ka kata e weche manyien odhiambo ma kawuono nyaka twak madhi bedo ka achiel nyakora moge juang mana kaka range karka kawuono ni warango weche gi mag rech manigi kute adhi bedo ka loso achiel kod Dr. Silas Onyango ma en jalony e weche mag timo nonro gi mago mag kute kowuok e studio ma Kisumu kinyi ma kawuono ka watimo rameny piny ntiere kute mago mantiere ei nam tenam kanyo rech yudogi rech man gi kute gi wuok oko kae kendo iusogi achiedh nade magi ma ikelo ne oganda wada bedo kar kae kaka bende inyalo rit ler mano mar nam kama wacho wamenyo nam gi rech odhiambo ma kawuono ka wantiere kodi kar ka mar twak kod jalony ma bende wan go ka nyakora moge juang mana ka wantiere kodi kar ka weche mathoth mosebedo katimre kopogore gi twak madhi bedo go ka matimore kaunti ma Homa Bay motimore kaunti ma Nairobi kae kod alwora mare moko bende odhi bedo kwa Gotarubin e gwenge mamoko mago baloso weche manyien odiochieng' ma kawuono ahinya odhiambo ma kawuono mochopo eswa mag weche manyien odhiambo ma kawuono ka en saa achiel ma midhiambo wachako weche manyien nyakora moge juang magi e thuond weche. Kagwelo ng'ato ni mondo tiye sirikal ma Homa Bay nyako tigi ratire sirikandno to chieng' mowinjo ni sirikandno rach moko nyal tiye to gwetao. Lokruok ma otim gi gavana ma Homa Bay sirikande omako koda ka jalupne Oyugi Magwanga ma omalemo mar jatend migao mar pur. Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne obila oked gi kweth njore ma itiyo godo gi josiasa e nyayo tulo. Obila ma Kilimani nono nek mar rawera ma jahigni 25 ma iyango ni nyodhir ka wuok e odorofa. Oyumore nyakora moge juang machiegni weche manyien odhiambo ma kawuono e chenro mar rameny piny wadhi bedo kae ka wakino achiel kachiel lugi e mbui mikod rote mag Ramogi TV, Ramogi TV KE e mbui mar X, Ramogi TV e mbui mar Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar Facebook, mano mar YouTube live yudo kar kacha achiel kachiel ka odhiambo ma kawuono idhi bedo ka itudi kodwa jaloko marwa en Liz Otieno ka adhi bedo ka kodi nyaka higo mar chenro nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kwar mukio nyaka sango machiegni. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok mane ten migepe mano ma kaunti ma Homa Bay kendo koro jalupne Oyugi Magwanga omalemo mar jatend migao mochung' ne weche mag pur mana bang' yiero ma Kasipul manyocha jalupne onenore apiaya kasiro jachung' kar kende mano Oyugi Magwanga. Wanga koro okawo okang' mano mokwongo mano mar thich Oyugi Magwanga e lemo mar jatend migao mar pur. Okang' ma kama bende okawo mano mar riembo jatend migao mochung' ne weche mag lowo kod udi gi dongruok mano mar bombe Dr. Peter Ogola. Jofamaro Ale Beach miyo ler mar wachno. Rumbi osebedo ka fuong'ore ni chal ka gima wayo ne osejogore gi lake kini gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ka achiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga ma bende ne omiyo lemo mar bedo jatend migao mochung' ne pur kod pith jamni e kinde mano yiero jotend migepe mage. Kata kamano pogruok e kinde gavana Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga ne onyanyore e lela e kinde kampen mar manyo kom od bura ma Kasipul kama otelo ne welo mar ODM. Magwanga ne wuok oko e lela kasiro jachung' Newton Ogada mopore kod chung' mar jatende mane siro Boyd Were. Pogruok e kinde gavana gi jalupne ne onenore e lela bang' ka Magwanga ne wuok oko mar siro Philip Aroko mane laro kom od bura ma Kasipul ka ok ochung' gi duond bura moro amora ma bende ne odhi ataro gi chung' mar gavana Wanga ma bende en jakom ODM e Kenya mangima to kod chung' mar duond bura mar ODM. Aroko dhi e bunge the following day yene ODM. Apolo ne kawuono ng'ato tho ne to nyathine nyaka kaw kare. Ndalo achiel bang' yiero mar Boyd Were, gavana Wanga ne ogolo koke kendo loso ka osiemo jotije mag kaunti mapingo sirikal mondo chak chono ban piendegi. Ok nyal tiye sirikandi to wuoyo marach e wi sirikandno nikech sirikal manyo tek nya wuotho e piny ka malich kasedo ka Nyamarembe gonyo te magonyo mabaro randas monde ka bed gavana ma Homa Bay. Kagwelo ng'ato ni mondo tiye sirikal ma Homa Bay nyako tigi ratire sirikandno to chieng' mowinjo ni sirikandno
tich moko nyal tiye to gwetao to weyo omiyo kora wuok majela dwa pidho rasta koro sani rasta ma kora dwa pidho kora wuotho go e kore ka ng'ama ok dwa tich inje ng'ama dwa tiyo ne jopiny ndani siemno machalo ka gima ne jato Magwanga kaachiel kod mane jatend migawo malo Dr. Peter Ogola ma osebedo osiep magita gi del mar Magwanga koro osechako nenore bang' ka jotelo ariyogo ne oteng' lwetgi mogo e lemo mag tend migawo mar pur kaachiel kod mar lo. E oboke ma kamano bende Wanga ne oyiro jatend migawo mar piny Danish Onyango mondo okaw kan Magwanga lemo mar jatend migawo mar pur kod pith e yor kojolo ka Dr. Peter Ogola ma bende osebedo osiep Magwanga kuom kinde malach ne oriembi e tich kaka jatend migawo mar lo kendo gavana Wanga ne owalo Joseph Mitito mondo koro okaw lemono poni od bura mar kaunti obi opuodho welo mare. Thuolo machuok bang' ka oselony e lemo Magwanga ne ondiko kaywak ni ofise ne oloro kinyi ma kawuono gino ma okone gin mana siasa lilo ka oboke no nokone gavana Wanga mondo nene joma ne oloro ofise okawnegi ondamo mar chik kuom jopiny mane walosogo odok ne gavana Wanga kuom lonyo Magwanga lemo ma jatend migawo mar pur kod pith jamni kendo sonde mondo koro gweta kende owuon. Magi maber malich mowuoro kendo wawacho kaka wan jo Homa Bay County ni gini odeka. The late Kajwang nowacho ni loyalty, faithfulness, fidelity nyaka bed number one consideration. Magwanga nyao me lucrative position mar agriculture kama bere malich mowuoro. Wado wacho ni okinyal bedo ni tie government tichake go government san mi chieme okito. Wagone kura kaka governor. So kantiere changes matimore samoro ene morwako wuoche ni ong'eyo kama wuoche diye godo to wan kaka jopiny be waneno gima timore samoro ka wuoche diye ahinya to ng'ato ok nyal neno to nosefwenyo ni wuoche diye gi kamoro ka jopiny moko to ne okoni ondamo makamano nyalo biro keto gavana Wanga matek e siasa ka gijiwo twak kod lalruok mar thego weche matek. Kot nong'ado bura ni ok inyal golo jatich mora mora miyiero i serikal kokiluwo chik miluongo ni Fair Administrative Action Act. Bende nitie notice grounds mage migolo godo minister no. Grounds onego beni bedo laid. Kopo ni minister ni gole office nyaka ndiki ni wagoli nekech ne kwalo pesa makama okiluwo sheria maluwo namba makama endi mamane communication onge. Piny sani omiyo ng'ata ratiro mar to express himself. Political freedoms are not limited. Ka ng'ato feel ni services mabedo offered e serikand no ok nyise no wuogi nekech en be owuon en be he or she fought for it. Onego bedni kaka oganda jo Homa Bay nikech kore ka wayae wach mar siasa daber ka Excellency the Governor orito mos mondi matin baso neno ni to jo oganda Homa Bay mamoko to wachang'o but nikech koro en ma en kod teko sirikande osetime kako neno ni ber mondo time kamano omiyo wacho ne jo Homa Bay ni wabeda gi kwe. Ondamo ma Gavana Gladys Wanga okawo malonyo jalupne Oyugi Magwanga e lemo ma jatend migawo mar pur kod pith e kaunti ni endi okelo paro mopore kind jodak ma Homa Bay ka moko to siro Gavana Wanga kuom ondamo mokawo no endo ka jopiny moko to wacho ni ma endi nyalo medo kelo liet mar siasa e kaunti. Wenge duto te koro chomo Oyugi Magwanga ka bede onyalo dhi nyime kod tich e kaunti ka endi kata onyalo gwetawo ka jalup gavana e kaunti ni endi ma Homa Bay. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Alia Beach. Wadhi nyime en chakre yiero margi e higa mar 2022 gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jalupne Oyugi Magwanga osebedo katiyo kanyakla e yono manenore kaachiel ka chal mar kwe bende chenro mag tayo chenro mag tend county ma Homa Bay. Kwe makata kamano sani nenore mochopo e giko mano bang' awayo jogore gi lak. To ere kaka Gladys Wanga noyudore kod Oyugi Magwanga e laro tend county ma Homa Bay? Seth Onyango duoko wa chien e sigand Oyugi Magwanga kod Gladys Wanga. Yotuba ka koro wariwore ang'o mamono ayudo solution ne Homa Bay. Nochakore kinde campaign mar gombo makolemo mar gavana mar tend county ma Homa Bay kinde mag Gladys Nyasuna Wanga nonyiso dwaro mare mar bedo gavana ka Oyugi Magwanga bende kinde no lap dhoge ne rik ndong ne komno. Kinde mag Gladys Wanga ne medo lombo chunjo dak ma Homa Bay. Oyugi Magwanga nyakonchiel ni sidho kundu mar laro kom gavana kod jogo mane ni kod yie kod tende. E kinde sidho Magwanga
Gladys Wanga ne dhi nyime kod pedho chuny jodak ma Homa Bay ka jadwar machunye chwer ne bam nyakech e kuonde chung od buche mag Homa Bay. Kaluwore kod chal mar ratil mar siasa e kaunti ma Homa Bay e kindeno, ogai machon mar duond buch ODM Raila Odinga noneno ni en gima kare keto rwatho Yugi Magwanga kod dwasi Gladys Wanga e jok achiel. Raila Odinga noriwo Wanga kod Magwanga e laro Compton Homa Bay ka Wanga ne dhi bedo gavana to Magwanga tiyo e bwoye. Bang' chuto chuny jodak ma Homa Bay chuny andika mar siasa ma Wanga kod Magwanga oyoko mbulu, tich nochako tire kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nomedo jalupne Yugi Magwanga tend bad migawo mar pur kod pith. Kata kamano kuom kinde moko, Gladys Wanga nohinyne paw siasa kende wuon maonge jalup mare, gino manokelo penjo kaponi tungni kod mutni oneno e log telo ma Homa Bay. E kinde tho jaod bura machon makasipul Ong'ondo Were, Wanga nonenore kende chuny paw siasa kod kinde chenro mag ik mar jatelono manokelo penjo e chuny jopiny, manokelo jopiny chako riwo achiel medi ariyo ni mit kawayo jogore gi lak e tend kaunti ma Homa Bay. Kinde moro jalup gavana ma Homa Bay Yugi Magwanga nochiwo ywak ewi monj mar nyamburko mare kendo notudo monj makamano kod weche siasa ma Homa Bay, okang' makata kamano Gladys Wanga noseyo kendo singo ni timone nonro. Mano nenore ka guro musmal maliet e chuny adhola ma pod lit, en jalup gavana Yugi Magwanga nyenyore lela kendo chiwo sir mare ne jachung' e laro kom jaod bura makasipul Philip Aroko, okang' manokelo penjo mathoth ewi chung' mar gavana kod jalup mare, ahinya to e chal tend Homa Bay kod duond buch ODM. Ema osenenore ka lawruok e kind paka goyieyo e kaunti ma Homa Bay, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olonyo jalupne Yugi Magwanga lemo mar jatend migawo mar pur kod pith e kaunti no, kendo weye kod lemo mar bedo jalup gavana kende, ka penjo to pod ng'eny ka bende piny biro ru ka pod en jalup gavana. Okang' makamano weyo komoyo siasa ma Homa Bay e papalanga kendo nyiso e ler dunyruok ma osebedo e tok katen kuom kinde mogwaro. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia Onyango. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne ogai mano mar obila Douglas Kanja mondo mi okol oko njore mago jonjore kendo orakre kod kweth josiasa mago masiro rowere mago matimo njore. Ruto oyango magi ka opoyo tich mano ma jotend loch nanga mano kamano osidhe chife maromo 6,000 mano motiego tiegruok ne tije sirkal. Walter Nyambaga miyo mathoth. E kar tiegruok mar obila ma Embakasi boma Nairobi, jatend piny William Ruto ogolo chik mager pino kochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo oti kod teko duto mag sirkal mar luwo ton rabuon kendo okolo oko kamineme jonjore ma wengegi okolo kudho mosekelo kuyo ne oganda e boma to kod koro gwenge kaka yor fuong'ruok ne arita kwe. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali, na nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni. Jatend piny okoni osedo report mar ni josiasa osebedo katiyo kod rowere mucho tulo kimanyo umma kod mbi mag siasa. Ruto koni mondo dhanji wi jonjore go pep e koraka josiasa masiro kendo pandogi ni mar Kenya ok nyal ta kod girube mag ndio anjao to kod tulo njore mago yenjre e pachoka magetimore ka nyoro kweth njore nyomo njoromo mar Rigathi Gachagua Kariobangi. Nyinyi ndio mtatusaidia kujua hawa watu ni kina nani, kwa sababu haiwezekani wahalifu waishi mahali popote Kenya. They have to mobilize goons to come to cheer them. They are carrying machetes. Oyango magi kinde sidho ruodhi 6,000 mane otieko tiegruok magi mag tije sirkal kopoyo kenge mosego kod tend loch nanga. Wakora wanawasumbua wananchi na kulete maafa.
There's no doubt about the critical role that the chiefs and the assistants play in our country. They are the frontline government administrative officers. And this training helps in sharpening the human resource capacity that has been lacking across several cadres of government and agencies within the country. Sirikal okone kokalo tudruok makare kod chife. Lwenje mag udi kata GBV koro nyaka tieki kendo jiwo yore mag yudo ratiro kaka yoro tieko nek minyal geng'. Ningependa pia kusema maneno pia ya gender-based violence. We must be a society that is sensitive to all of us. Wasebedo gi lony nikech muda mang'eny jowetewa moko pok ong'eyo kaka owinjo bed ni gitiyoga. Koro wamor ahinya, the training was all that good. Nyaka koro sani wabeduru kanyakla, watiuru kanyakla mondo wadong piny kanyakla. Gima ber ahinya kosetimnwa mapok notimne chife gi assistants magi kendo wamor nikech koro okelowa ni wabiro bedo machiegni kendo mer puonjwa kuonde moko mane ok odhi kare. Wabiro mana konyogi, wabiro mana puonjogi mondo ayaw pachgi mondo ging'e ni kong'o ok en gima ber. Opuonjwa kaka wanyalo rito alwora. Kaka yorno ni chenro mar sirikal obedo mongirore, jatend piny William Ruto yango ni koro ruodhi biro bedo kod duol mar neno ni chenro mag sirikal odhi kare kendo rakruok kod njore e yono motegno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Embakasi, Nairobi. Kama chelo nyakoro mogi jwang'e ni ywak ni tiere ni nok mar kony mano mar omenda. Kod mamoko ema koro miyo jotend arita kwe thiro chenrogo mago mag keto kwe e gwenge mago mag Gwitembe mano mayudore e kaunti ma Migori kod gweng' mano ma Ngata Barakoi mayudore e kaunti ma Narok ma ywaruok mano mar lowo e tong' kauntis ariyogo bende koro osekelo tho mago mag oganda, hinyruok kod kethruok mag mwandu. Jojuma kolo wachno. Kada bed ni piny owacho biro ka koro keto kenge mar kelo kwe e gwenge mag Gwitembe mayudore e kaunti no ma Migori kaachiel kod Ngata Barakoi e kaunti no ma Narok ma ywaruok mar lowo osebiro kuom higni malach. Ywaruok ni pod medo kelo midhiero ne oganda modak e tong' kauntis ariyogi. Nitie oganda ma osewito ngimagi, mago ma osedinruok ka mwandu mathoth bende koro oselal e kinde monj e kind tong' ma kauntis ariyogi. There have been gunshots, deaths, injuries to our people who makamano angodo kod sigana no gi kukumare bende mano banka uyo makao sanda kosekala paga boro tok sa achiel mano mar odhiambo makawuono waka uyo ni nyakoro mojang waduogo gi kidi mabora. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo nyakora moge jwang'en moro marani pod ikete kar kae chenro ni mano mar men piny odhiambo ma kawuono wakawo sigana kendo mane wachako gache matimore kaunti mano tong' ma kaunti ma Migori kod mano ma Narok mana alwora ma Gwitembe kaachiel koda ka Angata Barakoi. Sigana losnwa ka kod Jojuma wawinjani. Kada bed ni piny owacho osebiro ka koro keto kenge mar kelo kwe e gwenge mag Gwitembe e kaunti no ma Migori kaachiel kod Angata Barakoi e kaunti no ma Narok ma ywaruok mar lowo osebiro kuom higni malach. Ywaruok ni pod medo kelo midhiero ne oganda modak e tong' kaunti ariyogi. Nitie oganda ma osewito ngimagi, mago ma osedinyruok ka mwandu mathoth bende koro oselal e kinde monj e kind tong' ma kaunti ariyogi. There have been gunshots, deaths, injuries to our people who are residents of Migori County. Jodak mag Gwitembe ma odak e tong' kaunti ariyogi pok ong'iyo kwe kuom higni mathoth kendo pod giwago kony. Gavana ma Migori Ochila kod jalupe Joseph Mairi ne otimo limbe gwego mag Gwitembe mar ng'iyo kaka inyalo kony familia ma osebedo ka odak kod midhiero e tong' kaunti ariyogi. Ochilo mane wuoyo bang' bedo kod twak kod tend arita kwe e sab kaunti ma Kuria East wacho ni ber ka piny owacho koro keto omenda ma oromo mondo koro konye keto kwe e tong' kaunti ariyogi. So we want to appeal very sincerely and very strongly that because at this border, Kenyans of Migori extraction and the Kenyans of Narok extraction keep on fighting, destroying property and losing life. The officers on the Migori side and on the Narok side need to be supported and facilitated. Ochilo wacho ne lipot moyudo ka hukum tend arita kwe yang jotend arita kwe koro bedo kod pek kata timo kachero nikech gionge kod kata mafuta ma ginyalo tiyo godo e nyamburkogi. Officers are in difficulty because, as you see, the vehicles that they are supposed to use do not have fuel and are maintained poorly. So again, that is a challenge. And since we in Migori County are the most affected, we want to help, but we need a long-lasting solution. We have offered to help during this Christmas festive period. Gavana ma Migori wacho ni tend kaunti ma Migori oikore mar konyo gote sendo bila e gweng' ma monj ma iteno kod weche mag ywaruok mag lowo osebiro kuom kinde mathoth mondo koro jiw arita kwe ne jodak e gwego ma Angata Barakoi kaachiel kod Gwitembe e sab kaunti ma Kuria East. We can help put up the structures so that the officers will be right at the border. If something happens, they will be able to respond immediately and deal with it firmly. Tend arita kwe sab kaunti ma Kuria East wacho ne gitemo duto mar neno ni kwe koro duogo e tong' kaunti ariyogi kata bende pod gikalo e midhieche mopogore opogore. We have been having those challenges he has highlighted, and the security team has been taking a leading role in addressing the challenges as per the mandate. So we want to say we are grateful for those promises because there is need for beefing of security and the border with the neighboring county. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koke mago motimore kaunti ma Migori en ni jopuonj mago jopuonje koro osechako yudo thieth mano e bwo okumba mar thieth mano mar SHA bang' darogi ka giwuok e okumba thieth mano mag ji giwegi. Okang' ma kamano koro nyiso winjruok mano e kind TSC kod Minet mano koro chopo e gikone ni mar sani koro chenro mag thieth mago mag jopuonj idhi bedo kata ka ichulo gi okumba mano mar SHA kende. Tendo osuptal mano ma Kenyatta oyango ni moko kuom jopuonj osechako yudo thieth e bwo SHA ka en odiochieng' mokwongo ma ichako kete tim.
42 teachers transited into the new scheme. And as at this morning, we also received 15 teachers who came to seek for treatment at Kenyatta National Hospital. And we have served them under the new scheme under SHA. We have put surveillance teams across the country to monitor the transition and real time how teachers are transitioning into this medical scheme. Teachers have accessed outpatient services across the country. No teacher will miss out and on any treatment. We are hopeful that this insurance cover is going to solve several problems where teachers have been struggling in hospitals. A teacher is supposed to be admitted, but the insurer is saying treat as an outpatient. Matibabu yamekuwa mazuri, hakuna limit kama nilivyoelezewa, na nilipotibiwa pia nikapewa hiyo slip, hiyo invoice. Matibabu yote watoto wangu wote wawili imekuwa 5,650. Tukilinganisha na ile matibabu ya ile cover ya kitambo ilikuwa huwezi fikisha 2,000 kwa siku kwa mtoto mmoja. Aya kora mo gajwangi kanya mwaka oyo machelo bene garantiere karka aguniro kama ne jogo bene mosebero kae ka orunwa ote mopogore mano kotna kor kaka weche manyien bene chopo karka kala ne ote go mago mantiere mbui mago magram TV e mbui mar Facebook achel koda ka mano mar YouTube ko mantie kata kod SMS leno ayet bende moyaw menari adeka ochiela nono ka wachako gi kae ntie moko madonjo achel ka chiel wacho kaniero en uyimore ahinya Global Saluo News kendo amora ahinya wach Gladys gi jalupne ok chiw picha makare nyocha ka waiko party leader poko tiko kata dwe wacho ni Raila advocated for peace and worked closely with all his enemies. Wacho ni let Gladys embrace that. Secondly, asiro ker e wach mar kedo kod njore vijana kiki eni ti kodgi e nyayo tulo mag siasa mogik tong' Narok gi Migori osegore aminga. Raymond Omolo okonya wachni mano ote mar shemo thoero kamana ahinya kuom ote mari ote machama donjo kar kae e mar Rolex Ondeng ma Homa Bay. Ramogi TV neno malera ahinya Homa Bay kae sirkal loso tek maka gavana wanga oselose makoro tich tiyo e county to jalupne owinjore oriwe lwedo gitine jopiny owacho gitine jopiny gidhi mbele kod wuoth kaka Osenore Odinga ne osechano. Ote pod thoth kanya kora mogi jwang' wakaw yweyo masani kae kaduogo waduogo mathoth gotiyo nyaka mago mag weche mag tuke kikiri mabora. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Kumari biro bedo mae. Ibo bet mabor gi herani, to kendo nibo bet mabor gi niti. Eka mondo in bendi ng'e ni en ang'o ma ng'ato nyalo timo e piny kae maduong' mondo eka en oyud herane mar adier. Dear God, at times when you bless, I didn't scare kukushow God bless you. Over time ume succeed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you.
Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *217 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' e tieloni mano mar chenro mar rameny piny to wadhi nyime kako dweche manyien kama obila ma Kilimani e bure Nairobi timo nonro mano bang' rawera moro ma jahigni 25 tho bang' lwar ka owuok e orofa moro e od nindo mano mantiere kar dak ma Kilimani. Rawerano manyinge Festus Lee ne oromo iyango kanyo ni nyocha odhir ka wuok e odno mano mar orofa mano ma iluongo kanyo ni Heartland Apartments mantiere Gengapaya mano ma Kindaruma. Motelo ne tho mare iyango ni rawerano nyocha ni kod osiepne kata osiepene mamoko kanyakla kod miyo moro ma ichichni ne jaherane mayande giromo godo kata ni giromo go e mbui. Nonro ma ohiu ma ochiw gi obila e doho oyango ni mutni chal manyocha obedo e odno motelo ne masirano. Kamachelo matimore kaunti ma Siaya ni jotelo mano ma Siaya onyiso luoro ewi medruok mano mar kwan jomatindo magamo kute mag ayaki kata doko ni temo go kenge mago makedo gi tuono. Ka oloso kinde nyasi mano mar odiochieng' jiwo lweny kedo gi ayaki, Director marango ngima oganda e kaunti ma Siaya Dr. Kennedy Orwenjo wacho ni Siaya pod en achiel kuom counties mantie nyime kod kwan ma ji magamo kute mag ayaki kata odoko ni okenge to setem goyo mana duoko tuono chien. Siaya sani ochung' e atamalo 9.8 mar landruok tuono kendo kata kamano okang' osego ka ipimo gi higa mokalo. To encourage every county to begin setting aside some resources for HIV response for your own county. And you ring-fence the funds that you put aside so that we are able to respond. Tumelalia bahati ya wenzetu kutoka nje, mlango ukiwa wazi kwa muda mrefu. The assurance that has been given by our CASCO here is that we have the medicine with us. So that should go to the public so that we do not, of course, lie on the gains that are already made. So an HIV-free generation is within reach. The first step is simple. Every one of us should know our HIV status. Testing empowers individuals to make informed decisions and protect their loved ones. We are also confronted with high rates of teenage pregnancy at 21% and gender-based violence at 24%. Factors that heighten vulnerability to HIV among our youth. If you look at the age of 15 and 24, these are in secondary schools, they are in colleges and tertiary institutions. If you look at the new infections, annual new infections, almost 50% of the new infections come from the age of 15 and 24. So it's a worrying trend, it's a worrying challenge, which if we don't put our hands together, it means our future is at threat.
machiegni weche mag tuke. PM mar ang'wen mano mar lengo sadha mathoth ne oting'o apisas mago mag abila mawuok e kidienje mopogore opogore ne obagi Bamburi Rifle Club medore Mombasa kendo kelo kanyakla jotugo 74 e piem midendo ni Open Division mano ma oting'o jolweny. Abdallah Musin ne okawo thuolo mokwongo kod points 904.52 ka Ibrahim Dungu bende ne okawo thuolo mokwongo e piem mano mar Production Division gi points 1440. Captain mar Bamburi Rifle Club Vincent Onyango makoni tugo makamano konyogi e tiego bith margi to chutho mano ka girakore gi wasigu. Bende okoni higa manyien gichano chako piem mano mar nyithindo kochakore higni 12 kadhi malo. The theme behind this game is first we are trying to sharpen up our skills, mostly for the as defense shoots, whereby if we go outside we are able to not miss our targets and everything. But also create also awareness for peace and also a spirit of sportsmanship. Next year we are starting Olympic shoot. Here from the range, we are targeting year 12 years and above. And these are non-ballistic guns that will be used. These are air guns. So I hope the parents are following and they will start bringing their kids from next year. Kanyo koro yena mar mondo mi alore aduogo kae kod twak maduogo kar kanyo koro Mokejwang' en mano ka wadhi bedo kae ka warange mano kotenore kod rech mabende wacho ni kikute to yudore nam lolwe en ang'o matimore. Adoga oti kosechako donjo kae mathoth ahinya mabende waduogo kamano mondo mi wasom kendo wawinj gene achiel kachiel. Nitiere ote madonjo kar ka motelo ne twak man godo mano kawuok kuom mano Tom Agutu mawacho kar ka ni en ang'o madipo ni kelo kute makamagi e nam to namni ema bende watiyo godo e gik mamoko. Dipo ni kute bende nitiere kamachielo aluwo twak achiel kachiel kendo arito twak makamade kamana Director Thomas Agutu kuom ote mari ma ema okawogo yweyo masani ang'eno kwaduogo kae kod Liz Otieno osebedo jaloko marwa kinde duto ang' warad kedo kode koromo kanyo saa 3 mar otieno ma kawuono. Kik idhi mabor, aduogo kae kod twak kete mana ka. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, unasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono.
business extraordinary opportunities with Corp Bank MSME financing. And you'll get an incredible boost that will have all eyes on you. Visit any Corp Bank branch today and see how your business can benefit. Nyakoro muge jwang ne wakoni kacha ni weche osebedo mathoth ahinya. Gin weche gi ma osewachi kendo gin mago ma osebedo kabwogo ganda kendo kelo mutni maka kod kacha. Tasani nyakoro muge jwang yangore jogo matimo ohala mano mar uso rech kod oganda duto mano moriwo nyaka jogo mantiere alwora mar Nam Lolwe osebedo kacha ka kore kwayo kendo jiwo gi mondo migirit ler makamae mano biro bang' report yango nonro mabene otim kata ku lakteche mawuok e osiptal mano ma Jaramogi yango ni atamalo 60 mago mag rech mantiere e chiro kata ma oganda osebedo kacha ka nyiewo nitie kod kute manyaka sani nyakora moge jong mae gi mondo bedo ka gitwak ni to kute makamagi biro ga nade to gichopo nade ma yud ka ni gintiere i rech kendo rech ni chamo kod oganda to pono kelo ne oganda inyruok. Oganda luo osebedo kata ku ung'e ni chamo rech kendo rech iwacho ni kichamo nyaka wiye omedi rieko mathoth ahinya. Deponi ka rech osebedo kae gi kute makamagi keto ngima bedo kamoro machal nade. Gik mathoth nitiere karka mamoko bende wadhi bedo kae kod jalony ma bende en jal molony weche mag science gi ka en jalony e weche mag timo nonro ahinya mago mag kute. Kaona nitiere kae kod Dr. Silas Onyango. Dr. Silas Onyango tudore kod achiel kuom Kisumu Sariki machiegni cheno mara meny piny odhiambo ma kawuono Kisumo kanyo kama chake sani kute to timo ang'o e rech? Godiochieng' ma kawuono an daktari Sela Onyango Awuor atiyo osiptal maduong' mar Kisumu County Jaramogi Oginga Odinga ajalony mar nono kute ma kizungu luongo ni medical microbiology. Atiyo e achiel e lab mar Jaramogi. Kaka wang'eyo ni Jaramogi sani en osiptal wa maduong' mar referral, we call it teaching and referral hospital. Tieng' mar teaching wanigi puonj mwamiyo rowere matiegore e yore mag thieth to kod research be watimo kanyo. Kaka achiel kuom oganda mohero research antiere kanyo e research no. Weche osebedo ka penjore mang'eny ewi achiel kuom research manatimo kod team mara ma team go ne gin nwan kachiel kuom Dr. Eric Omori nan gi Dr. Zipora Gichana. Dr. Eric Omori gi Dr. Zipora Gichana gi Kisii University. Ne an kodi Grace Denda. Grace Denda ene the HOD mar microbiology lab section. Then an gi Dr. Jamie Credy. Dr. Jamie Credy wuok Yala Center in US. Kodi an gi Dr. Tekshana Femado ma wuok on the Public Health State of University. Adieri makende mantiere ni kudni nitiere rech. To achiel kuom kute mane ang'eyo manwatimo e research wa nodwa ng'iyo kudni ma kizungu luongo ne Escherichia coli. Escherichia coli ni duto te waseng'eyo ga ne en nitiere mok kelo tuo ne oganda to kendo gima kelo tuo ne oganda. Makelo tuo ne oganda gin abiriyo, strain abiriyo ema kelo tuo ne oganda. Strain mokwongo waluongo gi kizungu ne heterohemoglobin E. coli kata waluonge kata ne sugar toxic producing E. coli. Mar ariyo, strain makelo tuo ne oganda en heterotoxigenic E. coli kendo machielo en heteropathogenic E. coli. Machielo makelo tuo ne oganda en heteroaggressive E. coli. Asto machielo be makelo tuo ne oganda en heteroinvasive E. coli. To machielo gik makelo kendo en uropathogenic E. coli to kod neonatal meningitis E. coli. Kutegi ginyalo bedo kuom rech mana kaka wasewacho.
to ndalo duto te wach mag tuoche mawuok kuom rech pok ji osemiyo ga thuolo kata okang' mamalo mar ng'iyo. Duto te research watimo mana kuwuok wang'iyo kata metals, chumbe mantiere kuom rech, wachak wang'iyo ne to kata pi, tuoche machalo kaka kolera wang'iyo kokadho kuom rech. Ok wasebedo ga kwaparo ni dong' wanyalo temo mondo wang'i kute mawuok kuom rech. Study wani nwatime as a trial ewi rech 250, to ewi rech 250 ni nwayudo ne rech 153 ne nigi kute mar E. coli. And ewi rech 153 mane nigi kute mag E. coli gi, 15 nwayudo ne nigi kute mag moting'o strain ma kelo tuo ne oganda koganda oyudogi. To e 15 monoyudo ne nigi strain go, nwachako yo ne 15 go te ne gisechopo kang' moro ma ne gisebedo matek maginyalo tamo yedhe mwatiyo godo thiedho gi mondo changgi, ma kizungu luongo ne they have shown multi-drug resistance. Koro kute mar E. coli mabiro ni obiro kaluwore kodi aritawa mar pi mar nam lolwe marwa. Kwa arito mar pi mar nam lolwe marwa, to pigwa kata gigo modak kaka rech modak ginyalo bedo safe ei pigno. To kokwa rito alwora marwa, to gigo mwatimo ok nyal bedo maler. Daktari, agoni erokamano ahinya kendo asto bang'e iselere yo makare. Adani maki kanyo mar mondo mi ilernwa kar kae mokwongo. En chido mar nam. Odiochieng' ma kawuono bende ni gimoro manyalo kono jowa matiyo gi nam lolwe. Nam bende yweyo, to ka nam yweyo, oyweyo machal nade manya miyo kute makamagi donjo i rech. E kinde ma olose sani, gimidhiero ma bende osekelo kaka nitie moko maponono nyaka sani karore kod nono mag useneno oganda ma jogi ma rech makamagi osekelo negi midhiero ahinya kata mantie osuptal ma bende jotim nonro gi bende ne wuoke. Erokamano. Awacho gi nam bi yweyo to alwora marwa e marach. Mokwongo kiwuotho kata kiluwo ndarwa gi jafwambo kata kia Nairobi biro Kisumo ting'iyo bath ndara tibiro yudo ka pampas ni kamora mora pampas moseti godo. Penjo na maduong' maero ga penjo ne pampas mosetiyo godo gi gidhi ga kanye ka koth obiro. Sana sana ibiro yudo wa kaka wan Kisumu County wan kuonde ma flood timore. To sama flood osetimore to pi ywero pampas go to donjo e oche matero pi nam, to giting'o pampas go to dhi nyaka nam. Apart from the pampas, wachak wang'iyo the sewage system marwa. Be nitiere kata anyone within the 5 sub-counties within the 5 counties ma enjoy Lake Victoria. Be nitiere jogo the sewaging manyalo ng'iso wasani ne takataka magigolo mar sewage magitero nwa nam giler. Be gisetimo nonro magiyudo ni gigo chope nam ka giler. Koro nam wan mwalilo nam wan wawegi ma gimaduong' kwogi waselilo nam to kute modonjo go rech dhi chamo gi gik magibiro godo go kaka minyaga, rech ohero minyaga. Asto kendo agriculture sector wasebedo kwago yath ni gigo mwapidho. Kendo iyudo ka ji mang'eny pidho alode e tiend aora to wago yath mopogore opogore. Yedhe go kwasegoyo samoro wago yath koth bochako chwe. To chako kendo koth kochwe to ywe yath man wagoyo go to dhi e pi to gikone gichope nam. Sama gichope nam, the toxic part margi ibiro yudo ka rechwa mantiere pi biro chamo. Sama rechwa gi ochamo the toxic part maggi gikelo kendo tabu ne rechwa gi. Ginyalo kelo tabu ne rechwa kata ka rech for example yudo ka en gi tuo mar E. coli, tibiro yudo ka E. coli no yath manwa goyo mwatiyo godo e alode wa mopogore opogore, antibiotics mwatiyo godo alode wa mopogore kata insecticide mwatiyo godo, ibiro yudo ka mano nyalo konyo rech monde olos gi miluongo ne multi-drug resistance. Makata koro kochopo kuomi in kaka dhano
kiyude kichame to obiro keloni tabu mar thieth makato temana gi yath mopogore opogore to kinyal yudo konyruok. Daktari, gigi duto kama gintiere kendo ka gidhi gibiro kalure kod timbe dhano. Machielo mwanyalo wacho mana kinyalo winja nitiere penjo moro kama bende adani wakoni kapok idhi kata nyime kendo karka nitiere timbe dhano mwawacho ka ni mokwongo mago mag pur kembe mantiere alwora mano mar dhowath mano mar nam lolwe kod jogo ma bende tiyo kod mwandu mopogore opogore mantiere alwora mano mar nam lolwe. Timbe dhano joko wach ni gidhi dok chien e samoro amora mabiro mbele kae. Oganda dhi medo pur, oganda dhi medo tiyo kod chemicals gi kata ka gitimo gik mopogore opogore. Ere kama resruok nyalo bire nikech chal ka gima wan dhano wan ma wahinyore wan wawegi kalure kod gigo mwakete nam kaeto bang'e wachamo mwandu bende mawuok e nam kama gintiere karka. Rech mane kej kod mago monge kej giduto giyudo kute machalo kamagi. Dhano bed kod lokruok mar tim e yo machal nade mondo mi waresre. Togo bende nitiere nam ka miwacho ni keto nam bed maler to togo ni bende koro ing'ado mondo los paro nyuola ayudo ka par iloso alwora mar Dunga mano mantie alwora mar nam lolwe. Tiende ni owe los par owe tim activities get e tie nam koso time nade. Aparo ni nitiere ng'ukruok matin moko winjre maber. Sani nyalo winja? But awinjo wach miwacho ni to alwora marwa mar Lake Victoria wan gi kambe mopogore opogore. To kambe ma wan godo go iyudo ka their waste product gichiko mane nam tir kendo gichopo nwa e nam. Konyruok wan godo kendo konyruok nitiere ma wanyalo timo mondo wang'i kaka wanyalo konyo situation gi. Currently nitiere study na matimo mar waluongo ne phages therapy. Apart from tiyo gi chemicals mondo wa disinfect godo waste mwakelo, wanyalo tiyo gi phages therapy monde waste wa mwagolo e factory madhi e nam wanyalo thiedho gi with phages. Nikech as per WHO iwacho ni in phages therapy the phage itself almost 85% environment contain phage. Koro phages gi gine mwanyalo tiyo godo thuolo pod nitie mwanyalo ng'iyo kendo wanyalo unite together gi the factory even with our ministry mag health, ministry mar agriculture and even ministry the public health. We can come together as a team to monde wangi the future mar ogandawa. Nikech wach buok ma an godo maduong' ahinya ne there is a alarming projection ma indicate ne come 2050 annually AMR related death tho mawuok kuom resistance magidhi mwatiyo godo nyalo rise to 1.91 million with a total mag tho madhi surpass 8.2 million globally. Koro Africa itself will carry even the day. Kenya itself will also carry the day. But kapok wachopo kang mwachopo mar bedo osiptal to wayudo jotuowa man gi multi drug resistance ne koro wang'iyo gi norito mondo githo. Dong wanyalo konyo gi sani? To ere kaka wanyalo konyo gi sani? Wanyalo konyo gi sani mana kwadwokore wan wuon penjo ni is your environment safe? That's the main thing monego wang'e. Erokamano ahinya, penjo gin penjo mangima ahinya kendo kama intiere adani mondo mi idwoko kar kae. Gin tuoche mage ma gini kelo ne dhano, kute mayudore e rechgi mwanyalo siemo ni ero wuod ng'ane odhi osiptal ma gima oyudego kabiro kar ka. Koso gin tuoche mage mantiere kar ka nikech ng'ato samoro nigi tuo ene ot ok yani tuo ni obiro kaluwore gi rech manochamo man gi kute. Daktari, can you winja? Erokamano.
from the finding, gimwanyalo come up with our conclusion, ok angis jothurwa ni kigicham rech. Nikech ambu won ang'iyo gini on our economic sector. Nikech rech in our 5 counties, more Olworo, Lake Victoria, mane source a bigger income for the county. Koro research wani okotamo jo wachamo rech wachamo, but there are some impacts munego bedni wang'iyo wan wuon. The first impact munego bedni wang'iyo, unego bedni watedo rech ni e yo makare. Wa make sure nwa tedo rech mochiek manyalo nego kutego. Mana kaka na wacho ne nitiere the 7 pathogen ma are serious manyalo kelo nwa tuo. To e achiel kuomgi miluongo ni heterotoxigenic E. coli. Heterotoxigenic E. coli ni o produce gimiluongo ni heat labile kendo chako produce gimiluongo ni heat stable. En inyalo po kata kichwako rechini kata not more than 100 degrees Celsius ok nyal negi. To kinyalo yudo kamichwako rechini ata 100 degrees Celsius mano nyalo negi. Kura kwa jothurwa ne kata kwa tedo rechwagi watedgi uru mochiek monde wangi kama nyalo negi kutegi. Mara riyo, we should practice good hygiene. Angoma lungo kaka hygiene. Hygiene wane during COVID-19 kani wuotho e chich wadudo tene udu pigi sabun manilogo. Gigo de kanye. Does it mean one koro ka there is a serious outbreak e mwanyalo bedo gik machal kamano? What was our public health sector? Gi enhance kelo pi mar logo ne menewa ma uso rech kata jowa ma mulo rech. Monde gi yud pi magi logo sama gi mulo rech. Asto mara riyo menewa ma mulo rech nitire abarol moro magi tiyo godo magi umore godo. Penjo na maduong' masamora penjo gi ga ne abarol ni kagi wuok e chiro to gitere kanye. Ng'eny gi dhi kode dala. To sama ne gimulo rech, iyudo ka waste magi i rech, ombiyo mane gigolo ka moko kirore, odog jo avarol gino. Sama kirore, to ka rech no negi pathogen mar E. coli, ochako ting'o gino, ochako wuok godo e chiro, odhige dala. Uting'o gino, owuok godo e chiro, ochako tero supermarket. Uting'o gino, owuok godo e chiro, odhi dhogo mitoka ma jowetegi obet. Ochako rwako gino, obiro go nyaka osiptal kama jatuo nitie, nyawadgi muone tuo, obiro nene godo osiptal. Ochako rwako lawe no, odhige bura margi mar solro mar chiro. Ochako dhi obedo kod jowadgi kuma jowadgi nitiere gi gino. That's a way mwa spread godo this kind of pathogen to others manendi safe. The next thing, we should also ensure safe handling. What are the safe handling? Samwa makorech, mwaloso rech, na kwayo mine wagi, ne wa maintain in between every fish. Kaber, to maintain luoko lwetwa, and washing, emadi konyo wa egini. Nikech adir ma Nyasaye coming 2030, kok wanyale timu gigi, to wadhi bedo kanye. Dong wadhi bedo gi tuoche makoro katwa tima na gi yedhe wa muonyo pile. Tok nyalo konyo wa. Machielo, we should support clean practice. Akwayo jok ma produce nwa these diapers, the pampers. Let them come up with a solution. Gibedi solution ni marni ya. Kao ginyali yuda solution magi produce nwa ginyalo ketho gi at the doorstep. Then let them come up with a better solution. Ma every pampers manya thiositiyo godo, we can come up with a technique. Ma before it is disposed, kapokwa wite, to wayuda technique, more express it to kill any pathogen, whether non-pathogenic or pathogenic. Why you do gimanyalo kill gi makuro kagi chupo katenam, so they are safe. Or let's come up with another technique, an idea. These things can also be good. Even though you see the salty, you see the crystal particles of it, those crystal particles of it, we can turn them to fertilizer. So we can come up with a better idea on how we should create this. Then to our county government, let's not only see this agriculture as economical. If we bring in something is affecting our human being, so is now is a struggle of war.
instead of having that struggle of war, let's come together as a team. We bring what we call the One Health system. We sit that down and we see the solution. How can we assist the fish? Disipenya ngome o the poko yang. Kanya kama dani. Disipenya ngome o the poko ose. To wan gida veterinary. Kanya kama dani mondo mi aduoke mondo mi ler nikech mama dala kacha da winjo gini. Kisungu adoka piny. Wacha dhuluo. Monya lokono gi. Gine magitiyo gi rech ni mathoth ahinya gine magine nam. Gida winji to koro gi winji daktari. Gidoka kendo kanti point miwacho kanyo ma inyalo mana lero kendo. To kanyo ka ikonowa mana sani sama kora ka utuni kech samora nka utul kapoke apenji penjo moro kendo en ni rech ni kute gi ochako bede gi karango to penjo ni bende en paro mar ni rech ni mana Kenya ka en Uganda en Tanzania en tiere pinje mamoko koso kute mana rech gin mana mayudore Kenya ka kende kalore kod nonro maru mantie maka chelo kuom penjo mano wor kae kod joneno motelo network makamae. Fine. Apparently there's a bit of breakdown, Martin. Mamioka, I'm not getting you clear, but there's some few points, Mayoda. In Lake Victoria, we still need a lot to be done. Kendo, the fish itself, the aquaculture, animals, on a way maginyalo konyo nwa rech nikech ka wan gi a safety environment to wabedo gi pi maler. Someone gi pi maler Lake Victoria to wabedo gi rech maler. Koro kwayo na maduong ma anyalo kwayo the Ministry of Agriculture mana kana penji mana kana wacho nini ta ang'omiyo ring'o mwachame bocha gin gi jo veterinary maka wachamo gi to the veterinary ago stamp. Let's also bring that in fish industry. Yes. And we are still doing this. There's a mega research mwadi timo within our beaches. Nikech oganda mang'eny osepenjo daktari to rech mane they kawe chiro. Dong moko dong'anya ka China. Yes. Moko wa China okatamora, but rech and rech. At the end of the day, the finding mananyodo katama Lake Victoria is the same finding makatama China go nyalomiwa. This is a world, a global issue. Mwadwane mondwangi kaka wanyalo konyo wachini. Koro wachi maduong ainya mantiere ka. Let's join our hands together with the Ministry of Agriculture, specifically the fishery. We are there and we are ready also mondwa kony yo mwanyalo konyo godo rechwa mantiere pi. Wan gi weche mang'eny kopogore kata gi yath mwatiyo godo, kopogore kata gi yath mwatiyo godo mwanyalo thiedho godo rech. Wan gi a therapy mwanyalo tiyo godo machielo mopogore gi antibiotics mwatiyo godo. Koro wabi together mondo wabed on board mondo we find out a solution mondo wabed gi ngima maber ne jowa matiyo kod rech wa mo ainam. Erokamano ahinya daktari. Ma Dr. Silas Nyakura Mujwang pod wantiere kode kar kae to ote gi pod medo mana donjonwa mathoth ahinya. Adani sani ka daktari oduogo kar kae okonwa gi samoro gini intiere dho wath Masori, intiere Dunga, intiere jogo mantiere Muhuru, intiere Usenge, intiere alwora mano madho goe, wachni yo Osieko, kendo ibedo kakirango kaka rech tiyo kendo kaka itiyo kod rech nyaka sani. Deponi sebedo ga kituo kata gima tuo ni kiani enang'o. Achani nonro ma daktari gini notimo ka ginyalo mana leronwa kar kae ni to en chal mane ma ng'ato nyalo bedo kaka wacho ni aya ni to an kora dhi osuptal awinjo ka tuo. Kose mana symptoms gi gin mage daktari mago kute giero sebede rech to ka gibede rech gikelo ne dhano bende achiedh nade mopogore opogore. Bende nitiere symptoms ma ng'ato nyalo neno e kinde ma kute gi koro odonjo kuom dhano ero koko ted rech no makare kata ka rech no chame kacha konumu okochopo kacha e degrees madwarore mar liet. Nitie gimoro minyalo siem e iye kanyo.
Daktari, mana kama intiere kar kanyo, iko kanyo tudruok no, wamedo kanyo mondo mi walose ka poni winjo wa nyaka sani, nikech gimoda nge ka ni iyude yo machal nade, mano weche gi mag kute mantiere i rech. Rech nigi kute. Kute donjo ei dhano. To kose donjo ei dhano, dhano ni bedo kod chal mane, kata symptoms magi mabedo kar ka, ma ng'ato nyalo bedo kae karango, mowach kanyo ni ero. Kae, waseyudo thuolo, mano mara ng'eyo ni kute makamagi bende nitiere achiel kachiel. Nyakoro moge juang' mana sama wantiere kodi kar kadai kosekala uchiel tok sario, mano mar odhiambo ma kawuono. Kendo mana paro mathoth mantiere ka, jopiny osepenjo ka, mathoth ahinya ni to kute gi, gitimo ang'o ei rech. To oseyudgi mana Kenya ka, kose pinje maoko. Kone daktari ni owachnwa dholuo, mano nosewache kar kanyo, owacho kanyo ni ero loka gi dholuo yo makare. Nitiere Steve Danga Ugola, macho ka Dr. Ann Steve Danga, mano ka nitiere mbita. Apenjo ni to bende, nitiere kaka wanyalo ng'eyo, kaka rech man gi kargi mantiere kar kachiel gito gin mage. Chalo mamiyo, wacho ni ne oka aya, wacho to kaponi oka onyulo, itime yo machal nade mondo mi oti godo. Aya, ote mari chalo kodonjo yo makare. Ntie ote mar Ruth Rosemary Hawi, mwacho kar kae ni Desemba uchopo, kendo wantiere kar ka wadhi mana nyime kodgi. Ando poda ntiere ka rech to poda bo mana chamo, mana ka wadhi kode mbele kae. Daktari, ntie ote modonjo kae mathoth ahinya mane kinde mane ok wayudo thuolo mar tudo kodi yo makare. Egini koro ka wasudo nyime gi thuolo mano mar leronwa gi dholuo mago manyalore. Bende ntiere symptoms ma ng'ama ochamo rech man gi kute gi nyalo bedo kae ka neno kata ka winjo e dende. Yes, koro wawinjo ni maber. Kendo symptom nitie, dalili nitie, jomo chamo rech ni. Mokwongo, wan gi gimiluongo ni hemolytic uremic syndrome. Hemolytic uremic syndrome ni en syndrome mi ibiro winjo jony moro e fuoni kiwuotho, kata kibet tiwinjo jony mang'eny e dendi. Machielo en diep mabira ma en okochung', ma kisungu wacho ne traveling diarrhea. En diep ma ini diewa ma ochalo mar kolera. To mar kolera upogore nikech mar kolera en bet igolo pi mang'eny kidiewo. To mar E. coli ni en obiro mi golo mucoil oko mar diep man gi othinyo kuome. Machielo nyithindo bibiro bendo kata kamano kuom nyithindo onko kon tuma lich ahinya, to okelo diep mar nyithindo ma nyathi nyalo diewa saidi, ma kamin nyathi ok otiyo mokawo nyathi otero osiptal to nyalo kelo tho ne nyathi, nikech wang'eyo ni diep gini achiel kuom gigo makelo tho ne nyithindwa matindo man gi higni 5 kadok piny. Machielo, tuoni kata kudni mar E. coli ni odhi mo omakre gi large intestine, e wall mar ombiyo maduong'. Sama osedhi momakore e ombiyo maduong' to okelo tungni kuom gino, nikech obiro chamo the mucoid, gik moko machalo thinyo ma kikawo mbicho ting'iyo tiyudo ka gik moko nitie ma mucoid. Obiro chamo gigo, to kotieko chamo gigo tiyudo ne samidhi oko tiyudo ka in gi oko man gi remo. Mar adek, mantiere kendo, ibiro yudo ka diep midiewono en diep ma samoro katitiyo mana gi yedhe wa manomol machalo kaka flagil, ma kwa ng'ato sediewo to owacho ni wadhi e pharmacy ka anda flagil moro achiel, anda flagil moro ariyo. Jomoko dhi mamuonye kata mana 4 mondo eka tiekne diep.
koro iyudo ka gino emo ochako bedo. To ere kaka nayudo kudni kuom rech? Rech 250 mana kawogi. Nakawo oko margi. Tachaka kawo ombijogi mineno kigologa kapoko usgi no. To kana kawo ombijogi no, to aterogi achiel kuom lab mara ma antiere. To akawogi to apidhogi e gimoluongo ne media. Iluongo ne culture media. Ka aseketogi kanyo to gigrow, giwuok, gidongo, kudni odongo. Ka kudni odongo to achaka adhi nyime mondo ang'ene to gimodongo ni en kudni mane. Achaka timo gimoluongo ne biochemistry test. Ka asetimo biochemistry test, nonro machielo mondo afweny ni to en kudni mane. Koro kanyo ema nayudo ne E. coli ne nitiere kuom rech kanyo. Erokamano ahinya daktari, kendo ilere e yo makare. Kama dani mede kar kae, penjo nok iduoke sama napenji kata chal nok iwinje, kama ne wapenji gi tielo no. Sani kama wantiere kar ka, timbe dhano moko dhi nyime. Pith dhi nyime alwora mar Nam Lolwe. Kembe gi dhi nyime kar kae. Recommendations ma uchiwo bang' timo nonro machalo kama, uchwalo ne gi jok mage, sirkal mamalo, sirkal mar county, ne jopiny, to jopiny mana jotelo gi kama gintiere. Lokruok mar tim ni nyalo biro yo machal nade. Mano alose kar kae, ni mulo mano mar diapers, mano kaka nyabedo kata ka irango gi achiel kachiel kaka itiyo kodi kendo kaka nyalo keti gi tich machielo. Timbe dhano moko nyabedo matek mar loko. To mondo mi tich mayot oketi, mane minyalo kawo? Bang' timo nonro ni weche gi wachwalo ne oganda wate. Wachwalo ne sirkal wa mamalo, wachwalo ne sirkal mar county, wachwalo ne nyaka jopith gi jolupo, to wachwalo ne nyaka jawa ma chamo, nyaka rawa ma uso rech. Gima duong' mwawacho nikech nyaka kambe be wan godo. Gima duong' mwanyisogi ne wabede uru gimoro achiel mondo wapenjre uru to alwora marwa mantiere boler, nikech en tiji inowuon kaka ng'ano matiyo gi gino manyalo lilo alwora mondo ng'i ni alwora ne ler. Nawacho mokwongo ne factories wa, mashinde wa moko magolo waste gi be onego gibed ni kapok giwe waste gigo, uchafu gigo kapok giwe odonjo oche matero pi e nam. A good example, ibiro ka wan gi factories moko mang'eny matiyo gi River Nyando. Mandalo chieng' ibiro ka River Nyando en orateng' ti chilo gudro te gi chimo nam. Koro nwakwayo ne factory machal kamago kata kembe machal kamano giteme ne kapok gigweyo takataka gigo e rivers e ochewa ma bade Victoria's wagi, ma bade lekwa marwa ni, giteme ne uchafu gigo ler. Awacho mokwongo ne wan thuolo, specifically an thuolo mar join a team kodgi monde akonygi e yo maginyalo ng'iyo ne to kapok gigolo uchafu gigo, to kata uchafu gigo uting'o tuoche machal nade. Kuwak biro pamoja, mane wach ni wabeduru pamoja, abiro konyogi monde ang'ine ni to chafu gigo magitere nam boler, to koko ler, to ting'o kudni mane gi kudni mane madhi chopo nwa rechwa. Asto kendo ne beach members, kunde duto te mwagowe rech, duto te kidhi e tie nam tibiro yudo ka minewa ging'ado rech, to gikawo mbicho magigolo kuom rech, to gichak gilute pi. Samogolo mbicho molute pi, ombicho no ochako odhi olilo pi, maka ombicho no noting'o kudni ni, to rech machielo dhi yudo mbicho ni to chamo mbicho ni. Samo chamo mbicho ni, kata rech machielo dhi yudo chieth rech wadgi ni to dhi chamo, nikech magi chiemo mantie monyalo chamo. Kochamo gigi to dhi kelo kudni. Koro nakwayo beach officials, jotelo mag beaches magwa mag Lake Victoria, ne bede uru joma okonyo wa monde wageng' wachini. Ere kaka udhi konyowa mondo wageng' wachini? Beduru gi yo mwanyalo keto go uchafu mwagolo go kuom rech ni e yo mowinjore. Uchafu mwagolo go kuom rech gi pod wanyalo tiyo godo. Uchafu ni wanyalo loso godo manyiwa. Uchafu ni wanyalo chak waloso godo kata ken pien waloso godo leather. Chieng' achiel mane wa jo fishery ne
nintiere World Fishery Day margi naneno ka bich moro achiel nobiro na gi pien mbuta moloso pien maber ma end product mar pien no ne nyalo loso wuoche. Koro waparu ane ne to gik mwagolo kuom rech gi apart from dogi e pi dong wanyalo tiyo kodgi mondo gitimnwa gima owinjore kaka manyiwa. Wanyalo tiyo kodgi kaka manyiwa, to watiyo kodgi mana kaka manyiwa kwasithiedhogi mwayudo ni onge tuo magintiere godo. Asto mugik wach mugik motemo wacho ni our public health officers within the Ministry of Health giwuog oko mondo gipuonji minewa mauso rechgi, gipuonjgi kaka onego giluok lwetgi maler, kendo gichak gipuonjgi e yo mowinjore malep gi mondo giwe wuotho gi lepgigo kamoro amora mowinjore. Daktari, agoni erokamano. Adami thuolo mar wacho wach mar mogik, to mana kama intiere kar kae, ang' iwachi gi penjo, kiduoko penjo ni e bwo dakika achiel kende ka to watieko. Samoro nitie dhano moro matimne rach, gichamo rech manumu, nikech ng'ato wacho ka ni kose wang' rech, kutegi onego bed ni tho. Dhano moro timne rach machamo rech manumu makoro bende nyalo miyo tuo ma kama bende bedi, to bende nyalo landre kowuok kuom achiel kodhi kuom jal machielo, ma kama bende isewacho. Kinyalo mana tiekonwa gi mano ka watieko chenro mar Rameny Piny kawuono. Erokamano. Dhano moro be nitie matimne rach machamo rech manumu. Rech manumu tene rech moko chiek maber. Mane rech manumu. Otede to en garaka. Okawo rech okete mo. Ogo chachar kono katokeno oselokore to iye oko chiek. Okawe ochame. Tene chamo rech no manumu. Mok undercook. Tuoni nyalo wuok kuom dhano to chak donjo kuom dhano. Kendo nyaka e osiptal magwa. Inyalo yudo kidonjo osiptal ahinya joma man gi tuo mar diabetic man gi adhola e tiendgi. Sama gibiro to tuono inyalo yudo kowuok kata joma nigi adhola onyalo wuok e lowo kama ne entiere kata with the contact gi lewni mane orwakogo to chako wuok to chako donjo kuom ng'at machielo mochako kel tabu. Wachna mogik ma an godo na kwayo the 5 counties ma en Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, Siaya County, kod Busia County. Magi counties wa ma enjoy legwa mar Victoria. Wawuoguru kanyakla monde wachuru wach mar One Health. One Health ne kawuoye to ting'o ngima mar dhano, oting'o ngima mar le, e ile ka akelo nyaka rech, to ting'o nyaka environment marwa. Erokamano. Agoni erokamano ya Dr. Sila. Kumido thuolo matwak kod odhiambo ma kawuono kae. Penjo bedo mathoth ahinya, twak ma kama dhi nyime kata mbui moro mar Facebook yudo thuolo mar donjo kacha gi penjo. Jo ohand rech moro miluongo ni Beatrice Akoko wacho ka ne an ohand rech mano ma Misori. Atim rayo machal nade nikech koro uchalo nonro kelo mar ketho no ohala. Wacho kacha na wuoro jo nonro dak ne gigole nonro no chon. Sani ka koro wachomo Desemba kata ka Desemba chopo, wan kaka jo ohand rech ma ikinde ma wanyalo lose pesa. Giwe ketho no ohala. Machielo bose wacho ni dholuo ne wayie ni wacha dholuo to koro jalni miluongo Lilian Oguda wacho ni koro igole chamo chuny maler mutedo garuda nikech dholuo mitiyo godo. Watimo mos nyakwara moja ka dholuo ma kamano mutiyo godo kawuono chenro omiyo weche michamo awalose weche kute mayudore rech. Nyinga Clever Soloch jagisomo kana kwar mukeo nyaka sango nantiere kaka Dr. Sila jalony kata jatim nonro e weche go mag kute e lonya wadwa Lydia Okeo. Oriti masani wa radio tieno makawuono e weche manyien mag Oyimore e Ramogi TV ikete manaka. Watimo mos kuom lando tho mar Unisomo Losumba. En nyar mosenindo jaduong' Shema Achia kod Wilkista Achia. En jaod Benson Sumba. En min Otieno, Benta, Florence Sumba ma USA, Amolo, Akoth, Rose kod Masi. En nyamin Gada Achia, Kennedy Achia.